Higa mar 2023 higa mokalo chien, John Chigiti jang'ad bura ndalo mane Azimio ne bedo gi ng'anyo margi. Gima kama be notimore, kata kamano no owach ni ute mag fwambo ni thuolo mar menyo ng'anyo mane dhi nyime kindeno. Ok opogore gi ma koro waneno sani ni. Ing'e ni okenge ma Kenya osegoyo mana kaka piny mangima nitie pinje mathoth ma sirikende maggi ne osebedo ka temo mondo mi othir e dongruok mar fwambo. Ting'e ni fwambo ok en gima ing'iyo ang'iya gi e kor gweng' kende, ok ng'iye ang'iya gi e Kenya kende. Fwambo en gima en tudruok moro mar piny mangima, en tudruok momakore ahinya. Emomiyo ka gimoro timore Nairobi ka, tiyudo ka Reuters ni kode, Al Jazeera nyisi achiel kachiel, Larry Madowo gini CNN bende nyisi achiel kachiel, BBC gini ni kode, Voice of America gini ni kode. Koro nyisi ni fwambo en gimoro ma kata item mana ywa break ne ng'ama ni bathi no, to ng'ama chielo kacha pod make. Kang'iyo gima senior wacho ewi gik matayo chenro mago mag tich. Naneno ka barua mar David Mugonyi wacho kata temo lieko e pend chike moko. Mano chiwo ranyisi mar chik miluongo ni Kika Act ma 1998 ma loso ewi kaka owinjore bed ni watayo chenro magwa. Wanyis gimoro adieri kaka en, kendo wane ni jogo duto mantiere e sigana kata ma bende nitiere e wach miwacho gite omigi thuolo. To king'iyo adier mar wach en ni kata ka jatend piny ochung' ni dwa seyo jofwamb weche, jofwamb weche pod biro miye mana thuolo mondo osegi. Kendo ibiro land ni jatend piny oseyo jofwamb weche. Matiende en bende omiye thuolo mar mondo mi owach gima entiere godo no. To ka japiny bende ochung' moluongo jofwambo ni a en oseyo jatend piny, to mano be nyaka wamiye mana thuolo mondo en bende ose mana jatend piny. Mak mana ni wan bende wang'eyo kama ok wanyal kalo. Nikech wang'eyo ni ang' ok niyany jatend piny gi yany moro mar airi midhuol kacha mopogore gi gima chik dwaro. To wan bende ok wabi yie ni samoro didhi ilonyri kata mana duk ibi e mbele picha ni koro in ing'anyo ma ing'anyo kaka idenyo kata ing'anyo kaka samoro gi timbe moko ma samoro machienglo ma ok odhi kare. Mago bende wang'iyo. Wan gi kiewo mar ng'iso weche. Nikech ing'e ni king'iyo kata mana gima dhi e yamo ka, nitie gima iluongo ni delay mabedo ga. Ideke matin. Ideke matin. Ma kapo ni picha nitie mowuok Kisumo, to moro owuok Nakuru, to samoro nitiere obila ochielo ng'ato gi magina Kisumo kacha ne picha pod make. To remo bobni kuome. Remo pod bobni. Mano chik mar tich, kata kiwe chik, kata mana dhano Bedo owuon. dhano owuon. Ok owinjore bed ni en gima ipogo mana ji ni ero, ma samoro familia mare dhi nene mokwongo ka entie kanyo. Wabro ng'iye ni a picha ni, a ma ni sawa, ma we waketi. Ng'anyo mar rawere gi ka gin ei chuny boma Nairobi ka, giting'o pi, giting'o simbe, girwako lepgi marochere kata marotenge, kata giting'o Bandera mar Kenya be bandera giting'o. mar Kenya. Ka giwuotho to giwer, to giwacho weche ma giwachogo gi mabango ma giting'o mondikie gik ma gidwarogo. Onge wach rach manitiere kanyo. Koro nyisi ni en gima ne Jay wacho ni tho tho pi. Matiende ni chopo kama koro gimoro gimoro amora poth poth. Igerie Koro imanyo ageya. gima digerie to bedo mapoth poth ni. To gima rach ni sirikal oketo mahino kuom gima ok owinjore bed ni okete mahino. Nikech ing'e ni mondo mi ne chiw thuolo mar teknolojia donjo ei Kenya ka, mondo Kenya bende obed e achiel kuom pinje madongore king'iyo teknolojia. Teknolojia odhi modonjo mobedo gima koro tek moloyo sirikal. Koro apani owinjore bed ni mahino mar sirikal ne keto ni to ere yo minyalo med godo puonjo jopiny. Nikech ng'eni japiny bobedo ng'ama iluongo ni jafwambo en owuon. Jafwambo iluongo ni citizen journalist. Koro en be kama entiere onyalo fwambo wach. Kata mana wan mwabedo kani, nitiere jomoko bende fwambo to nyisowa kok wadhi wakunyo matut. Ni aneno nyamburko moro oyudo masira ka. Ne en nyamburko moting'o ji 10, to polis aneno ka pok ochopo ka. En be ing'e ni osefwambe, to omiyowa. Nikech samoro onge kama onyalo kete achiel kachiel. Kata samoro onge lony monyalo losego mondo kochopo ne japiny, to chopo e yo makare. Kochoponwa, to wan koro wang'iye ni masira notimore kanye? E ndara mawuok kanye nyaka kanye? En kilomita adi? Ji adi ma nitiere kanyo? Ndara ne chalo nade? Koro mago koro lony ma koro warwako. En lony mar somo to gi lony mar ng'iyo mar tich. To koro gi thuolo ma wantiere godo ni wantie kama koro anyalo kete ne japiny to koro nene. Koro magi gin gik ma owinjore bed ni sirikal ng'iyo ni to koro japiny mantiere kod simbe e lwete ni, mantiere kod mbui ma bende nyicha aneno ka jatend migawo mar tudruok mokalo Eliud Owalo ne wuotho ka kete chirni ka chiri gweng' ka gweng'. Isemiyo japiny tekono, tipuonje ni en to koro owinjore bed ni otayo chenro mage e yo mane. Koro magi owinjore bed ni koro sirikal ng'iyo ni untiere kod mbui, untiere kod teko mar mbui, untiere kod nyalo mar donjo e weche mag mbui kata teknolojia ma untiere go gie. To en yo mane ma bende samoro unyalo keyo godo wechegi nikech koro gini nitiere e oko ka. Inyalo paro ka jatend piny noloso twak. Iwinjo ka nyoro notemo loso ni no oluongo ji, ji tamore biro cha. Bing'eyo ni en e jatend piny to mbui mare kata buche manoloso no notamore tiyo kuom saa achiel mangima. Wachacha niya, technology nobago president. To kanyo ni kanyo ema owinjore bed ni nitiere lony. Owinjore bed ni ng'ama ong'eyo wach mar mbui Technology ne e tek Kenya ka moloyo. mangima maduong' mogik owinjore bed ni nitie e Ni kod, sirikal. Iwinjo? Jomoluwore nokuodo wi jatelo. Iwinjo? Koro saa achiel mangima kwa thuthni mondo mi wadonj e bura. Idonjo ka to ma olier alier, idonjo ka to ma olier alier. Gikone wadong' mae gi kijana moro ma bende ne odak mana e achiel kuom ute kuonde dak ma Nairobi ka. Mare mane oyawo no ema koro ji odhi odonjo te nyaka jatend piny bo koro odonjo guom e iye kanyo. Koro nyisi ni macha ne en ote makare ni sirikal gini osebedo matek moloyo gi. En tek, iwacho ni tek. Technology tek moloyo gi. Osebedo matek moloyo gi. Koro gerruok cha ok owinjore bed ni sirikal gere e kindeni. Owinjore bed ni koro en dok chien, to kata ka en ute fwambo go, kata kibiro iwacho ni jatend piny nitiere kod thuolo kata mar luongo weg ute fwambo, entiere kod thuolo mar bedo kodgi piny, to giporo wach ni dibed ni wan mwatiyo marach koso un mutiyo marach, chik en ma gi ma gi ma gi ma gi ma. Ing'e ni chung' modhi owuoyo ewi gari, kech wato pod ang' walenda lenda. Ochung' modhi owuoyo ewi gari, ting'e ni en bende seche mowuoyo no, to chalo ng'ama iwacho ni osiayo jopiny gi jofwambo. Nikech ng'iso jopiny ma samoro ni mana kod mor, kech en be en gi johera mage ma bende pod nitiere kode mati mata. Ni jogi ng'e ni ok ke weche mabeyo, giwacho miriambo e wiu, to en be ing'e ni sechego to oriambo ne jofwambo. Koro nyisi ni ok Oketo en tijwa kama tek oketo ahinya. Tich kama tek nikech in be ka ang' ing'ado dhoge no kiketo nikech samoro gima owacho no nyalo siayo jopiny, to bende ang' en kod gi wach ni mowacho to ok ulande. Koro jafwambo yudore kama tek mogik. To gima duong' ma sani sirikal owinjore bed ni ng'iyo ni to kama wachope ni wachopo ka nade. To dibed ni jofwambo mokelowa ka koso wan mwakelo ka wan wakelore ka wan wawegi. To ere yo madwa wuok go? Kuseng'eyo yo munyalo wuok godo, to yorego ema koro luwo to jofwambo landonu yore mudwa luwogo. To wuok e gimoro maberie moloyo. To kichako weyo line mowinjore bed ni luwo mar reso gik mosekethore, tibiro po ka koro sama ichako gori gi ng'ama opogore gi jasigu mowinjore bed ni igori godo.